Kwero to kod siemo. Kwero Trevor mano to sidieng' mar kanisa ma konchiel mwasega wacho Ramogi ka mang'eny. Siemo. Nitiere sidieng' mar konchiel ma kanisa ma ma igo dhoge borgi to ok nyal wuoyo. To wakasiemo gik mok dhi makare mang'eny to wasesiemo ndi kendo pod wabro siemo. Gima ok wanyal kwero, gima ok wanyal timo en wacho ni koro ng'ane ni ema mondo uyier ng'ane ni rach kik mondo uyier. An loch machung'ie en ni tijwa kaka jokanisa en puonjo jopiny mondo ging'e ni mae gik ma, magi gik mabeyo kuom jatelo monego bed ni wayiero to magi gik maricho kuom jatelo mok onego bed ni wayiero. Ae jatelo dhi, japiny dhi ka nie e debe kacha to yiero en owuon. Omiyo kwero gik mok kare nyaka jokristo jodolo kwer. Siemo ne jodolo ni jopiny ni koro ma ema mondo uyier kanyo gi kora wuon ang'e ni nitie jok mani kod paro mopogore to onego bed ni wang'ukore mano mondo kik wakel pogruok e kind e kind oganda kata e kind jotelo. Ka koro ing'iyo rowere gi, rowere neno ka gima ncho ndhog-gi. Emomiyo ineno ka ich wang' pod ng'eny. Ang'o minyalo tim mondo mi koro gibed gi kwe?